Ng'ato te matindo wuok manyien ka mora gani Omos Albin. Yajo jensi kaset ma iluongo ni Kalausi gi tema tinde kelo weche mag hera ma yawa hera ma sani gi tema tinde tamo wang'. Achogo nyathina kelna redio yawa. Ewe mama o. Otimo ang'o kanyo ya? Obed. Ikoni we manot. Deveni. Onindo. Anya wabire ni dhako moro ma nyaka nyathi machogo kanro kama ni dhako pok okelo. Yawa. Ayawe thum awinje kaka jo jensi gi. Play by ti ang'owa. Ema kamoro ago kawuono. Wa jensi ni bende. Ing'e gima ti Kaachiel bende koda ang'o. Mondegi kata joutgi. Omera jalup nyathina ma wuoyi mane. Ma osiepe. Kata ang'owa iwane bute ka omera wuoyi mane. Ing'eni ichicha ga dala ka. Wacho ni chicha dala na ka. Ema penjo ni yo mane ma chichigo no. Onge tiende. Ambi ng'a jaduong' baba unu aluorore go. Ono kayie ni magi ni thuol nyalo donje e moko. Baba unu aluorore go. Ono kang'e ni thuol nyalo donje. Bed piny wuoyi matin anyisi gi jaduong'. Koro ing'e gima chandi. Ang'e ni duong' na wuo mosi. Awuo ang'owa. Wuo mosi. Ya nyithindo masani gi. Ne apenji ni awuoyi matin. Aduoki kang'e. Ne ere nyathicha. Wan ing'eni kama ni chake ke miwe ichake. Kama ni wego che michake. Yie gi rono. Jalut. Apenji ni ya, yedhi kanyo. Unde joma dino ora ndonyo cha gi ni ujo jensi uchoko pesa jidong. Baba no katim mano. Ok itim mano. Bed kanyo. Wuoyi matin. Wuoyi ni ere relationship manie kindi gi wuoyi ni. Wuoyi no. Ok ipenjare ne kechen. Apenji ni ya od jalut. Ere relationship manie kindu gi nyathini. Dong en osiepna. En osiepni. Ing'e maber. Ang'e. In bisewinjo ngero moro ka jodongo wach ni thuol odonje ko. Asewinjo ba. Asewinjo. Apenji ni bisewinjo ngero moro ka jodongo wacho ni thuol odonje ko. Asewinjo. Imbe kawuono idonje ko. Ok adonje ko. Biot. Wadili gi janeko ni kenda. Ne jaduong' ere ng'ama itemo luongo ni janeko. Apenji ni awuoyi matin. Ni kona dhi mos. Dhako na moro man nyawagire cha. Dhako na wuon nyar nyathi modhino. Ere kaka relationship mar udonje kode. Ang'o miyo en kopo ni biro to en orwaki maber moloya. Tane donje nyaka wuoda. Nyaka chi wuoda cha be dwaro donje ya. To in ka kendo. Ng'ane mondi. Ang'a malong'o. Idhi kanisa. Kanisa lati donji yorang. Dhako nyisa ni dichuo ma en go claim. Nyawagire ni dhako moroma yawa. Koro ka jaduong' ok lem to yudo dichuo ma lemo. Otim kodi ang'o? Koro sani apenji ni imanya nyake dalana. Nyake dalana. Yene awacho ni dhiomna gicha. Ne jocho nyathina dhiomna gimoro. Iber ni oro nyathino dhiomna gimoro. Apenji ni wuoyi matin imanya nyake dalana. Oro nyathina ng'a penji. Apenji ni imanya nyake dalana. Apenji ni nyawagire. Ne kik poni biro ka gi gimoro dang' Nyawagire biadeka. Gi jaduong' ni te. To en ang'o? Ne ae kate komba. En ang'o ma ni nyawagire apenji ni ere kaka ne suru biadeka. Suruka. Ne to kulinga ne ang'o ma endelea ka? Linga ne. Ne jaduong' ang'o ma endelea ka? Ne ing'e gima timore. Chieng' cha kane dhi uso fulu. Ni chicha gi nyienie. Jaseng. Anyisi ni oye chami to kudhi. Owuondore ni en osiep wuoda to kudha. Sani obiro mana manyi nikech in kendo nyisa ni in iwachone ni aluoro kanisa. To in gi kia tugo ta idung' ng'amo ng'e tugo. Nyawagire bing'e maber.
tugo mwatugo kodi mwado nyathi miluongo ni jalup cha idwa kona kia tugo kawuono. Machano mari kare pok ilidho ne. Ilidho ne pok inyisi adier. Ne mugane jalup mugane. Nitego na nyathi nitego na jalup awacho ni mugane oko. Nyawagiri. Iwacho adieri ni akia luoro pap nyadi pagari. Kindo kinyal mae wuon nyathino. Ne otieno nyathina. Kaka nyathina iluongo ni jalup nyathina ere Nyawagiri ki compare sur cha gi sur nyathina ni ere ng'agi gi chango. Wacha ne wach. Apenji ni ne nyako ibro dhi gi nyagini. Nyawagiri we apenji. Ibro dhi ne we mulo na bad dhako. Nyawagiri we apenji. Ere ng'ami ere kinda gi jadumo chimara. Ng'ama ine ode kiera ng'ama ine ode. Koyudo jadumo potin. Idak koda kare gimomiyo kimura ga chai. Ne awacho ni diuru ne andala toyo siada diuru kika jaka ni udala naka kio kete Nyawagiri aburo goy kio keta oketa dia utieno nyathina donj nayo aburo kelo nyagwang buro duogo ni oketa jasemo keta kawa kawa gige na kaonge kawa gige na kaonge ni dhako rwake maber moloya yawa ya wadoge ya jojensi ka okube ya wa jojensi bie uru utim na magi amburu kete magi oroma imadha nyocha kayudo jogwango maya sani an gi Nyawagiri maya wang to kora dhi manyo nyaka wang na dhi tema manyo nyaka boch kopono tamore nyaka boch adhi manyo nyako moseora chuodho gi tiende moro nyaka pi mandonyo gi tiende moro nyaka ikibumbura gi tiende moduogo romo